timo investment conferences oseno gi mathoth kantiere thuolo mano mar timo follow up ni to gik mano wach ka bendo logi mondo mi kikne kaka political rally ma jatend piny Kenya biro loso kende gi jopiny kamentiere kacha to neno kata side events mathoth ma jolonyo bet piny kendo go mbaka kaka ginyalo bero counties wa kembe mane ndiko jikaluo thoth gi osepodho moko miyaw gi county bokone katiyo oganda ok yutije okondik gi mage professionals mantiere oko sana ngeni sani bende in kaka HR mesa ni dipo ni opong kod applications mathoth ma jogo madwaro tich kata banki pidi sani kata sani en pod gidonjo achiel kachiel kama gintiere kanyo beno wanya neno kama wanya yude resruok mochwere ka wantiere kacha Talk Investment Conference ni ang'o monego bene timoga professionals follow up gibe piny kod governance portal moko ntiere minyalo re proposals bene ntiere geno ni nyaka somgi ponono mondo mi oket gete clear pa ni duoko penjo no bende maber ino won kendo follow up must be there, accountability nyaka bede nikech ok nyabedo dwaromo economic forums but after that gimo bedo mo singo motimka bedo ntiere ngama ngiyo ni be execution otimore strategies mano oket piny ka be ntiere ngama follow up through maybe execution plan ngama follow up ma make sure ni obedo executed kata ok obedo executed my is mid term my is long term my short term mago waonge godo clear tekni waromo watieko gi kanyo apa ni professionals ko work together gi joma nie telo gi jomo yer mani office gite wanyalo bedo gi such a very powerful system matiende ni kichwambe in training mind godono josiasa bedingi mari gi kaka daktari no wacho doka most of the time ngani nitiere gi kamwae profession mamare ma en godo but the only thing they need is support from people like us mondo watika nyakla so that execution plan we make sure they obedo follow to the latter but most of the time ngenga mama anyo accountability no wan kwa sikimi watieko gi kanyo koro follow through no is very very important to mano biro mana koponi wan wuon bende mindset mar konyo jino ama loko pinywa no nitiere to ko mindset wa en mana ni atiyo gi sani adwaro kom 2027 adwaro kom 2032 then we've lost the focus koro focus wa mar konyo jopiny okido ka okene the main agenda agenda ni be kom nya dhi bede nyaka 2027 mondo 2032 joma kanyo ni wuoyo nyaka 2040 something sani already koro mani ka okabitiyo okabibedo the accountability no kata execution plan ja okabilu to the latter because there is no need ana ngiyo kaka nyalo gonyo ji mondo timango I feel komba ja koro jopiny bende amedo challenge gi wambe siasa mar gonywa handouts mag ngato jatelo biro 2000 sort out the problem na masani but we are forgetting ni a problem masani ni sorte but what about problem ma next month problem ma next year koro jotelo mabende thrive environment montire marach mar 2000 1000 jomoko kata 200 is a very bad culture on kubeni wa wuoke on kubeni ka ngato konyi gonye tipenya ni mani to development makelo ni isi ya mono development timo kata projects meeting imagine they will embrace the counties and gosipe na Kirinyaga counties mang'eny kwa the kod gi kono this gonyo thing is not there mane dieri makende na gichung magiket mtok ni mwangie freely gin gitiyo moso jopiny mana hai udinade vakorumo to wan kichung ni itiyo gi kodwa choth koro mentality no ido ko doso wachien nikech politicians meko bende odinyo kamano koro we kare kikati man godo matini waduga miu kako dware no kamano ada ni makparo kanyango dogo mondo mamake karkache wacho ni ponono professionals oluro wach mar yuko jamna kake wache ni kidhi duogo kidhi udaka koro tiekri koda choth wacho ni choth ber mana sani ema wantiere kodi kanyo koro mujwang en odiochieng' ma kawuono chieng' tich adek weche thoth ahinya mang'eny odiochieng' makiny wadhi bedo kata kod yiero madunde koro gwenge mopogore opogore kaluo kanyo wadhi bedo kod mano yiero madundo alwora ma Kasipul wantiere kod mano matimore Ugunja wan matimore Malava wan gi Magarini wantiere kod Banisa koro mojwang kinda mbere no